kasto wakopi japiny mondo japiny bone ni yawa be nitie kuma seneta dondore gi ng'ato koso gigi eki gin gik madier. Erokamano ahinya. Akendi Matunga kuom mago duto tadi wache ang'o nikech koro kinjo ka Seneta Eddy wacho ni gin giwegi gitiyo koda ripode ma bende imiyogi tadiera makende gin ripode ma bende ojatim koda apise mopogore opogore auditor general kin mamoko. Sharon, japiny okwamo. Japiny ni kama tek kabisa. Kendo japiny hinyore. To miyamna thuolo matin ineno Seneta Eddy Okech muok ratego. En ga musipta. En senator apani en senator matin ne bilongo ni Gen Z ei Senate. Kendo en jatelo mariek ahinya. Ka ok ing'eyo to Seneta Eddy Okech en achiel kuom jok mosomo e Ivy League schools America. School university milongo ni Yale. Manitiere level achiel gi Harvard, Princeton, MIT gini. So Senator Eddy Okech ok en ng'ama okalakalaka. En ng'ama amiyo luor ahinya. Kendo king'iyo anyalo wacho ni ineno chieng' mane senators dhi lao governors. Na aloso gi Senator Eddy Okech matin to no onyisa ni oyo gimidwaro wacho no bia mondo wawach kodi ei bunge ka. Moluonga madhi kendo en ng'ama omiya luor ahinya to kendo ng'ama miyo luor. Ma wabedo piny momiya nyaka chiemo machamo. Chamo arodho kuon gi ngege maratari. Kendo weche mane wawacho gin weche makelo dongruok e thurwa. Achiel nikech en jakom mar transport committee. Senator Eddy Okech osekawo thuolo modhi nyaka mfangano kang'iyo weche mag jopiny gi committee ne e yor wuoth mapek mantiere mfangano. Kendo mo okonyo nyaka wechewa ma wachandrego mag ferry. Nikech o understand gigi kendo chuno ne nyaka owuothi modhi kuondgo ma otim gimotimo. Katieko korka Senator Eddy eman thoth jopiny bende ok ong'eyo ni Senator Eddy en achiel kuom joma tindo mosetiyo very closely kod Raila Amolo Odinga kuom higni makalo kata mana 10 kata madhi 15. To ji ok nyal ng'eyo, ji para ni Senator Eddy en ng'ama nyo bira to en bende osiem gi loth. Oyo kendo osetiyo matek kata kanyo pok odonjo e Senate en gi kembege kendo offices ge mondika nyithindo matiyo kendo kelo konyruok ei Kenya ka. Ma bende wang'i malong'o kata achiel kuom gik manyo wawacho gi Senator Eddy Okech ong'iyo kaka jothurwa nyalo bedo gi access to financing ma ok ong'iyo kata mana county ne kende. En ong'iyo across board ni tang'o mwanyalo timo. Mago achiel kuom gik ma king'iyo pache tiyudo ka otimo. To pare ni chieng' mane Senator Eddy Okech oluongo mwachamo rechni. To kwa were kode kama to dhi e Senate. To kendo Senator Eddy Okech e mokungo kendo anene TV kowacho ni nyaka wadhi tim citizen arrest. Mano is on record. Mano kwa siyieng to bende wawacho weche mag dongruok. Weche mag dongruok kanyo to omorago do kabisa. Ene mochako dhi owacho e Senate ni koro wadhi timo citizen arrest mar governor mane ok otimago pone ok obiro ka. Mong'eyo ni to bende mano en tok chik. Onge chik momiye thuolo kata katiba momiye thuolo ni onyalo dhi timo citizen. Ang'e ni onyalo pondo under representation nikech o represent the citizens koro ginyalo dhi e street magitim citizen arrest. Mano ok en gima owinjo timne. But Senator owacho points ma otegno kabisa. En mana ni bende chak ng'eyo ni ne ka japiny hinyore kaluwore gi gik ma Senator owachogi. To king'iyo DCI kare DCI corrupt. Nikech gimomiyo pok gidhi chako dayo dho senators gi governors mowachigi kanyo nitiere wach. Dong Matunga makama kage kanyo. King'iyo EACC bende corrupt. King'iyo senators bende corrupt. King'iyo governors kanyo to kore ma corruption otimeneo. Makama kage kanyo go muskum ng'ade dor mar mon makoma na yo matin.